Bang' nawito ko paro mar chik mar omenda gana ariyo prariyo kod ang'wen mane geto choko omenda mondo mi hota budget mar hik omenda gana ariyo prariyo kod ang'wen gana ariyo prariyo kod abich ne piny owacho mamalo kod mago mag kaontis. Sirikal koro dhiro dwaro mar loko chik matao pok mar omenda madhi e kaontis. Paro makama bende koro dhi duoko piny budget mano oket ne bad migao mar doho, od bura kod apisa moko mag piny owacho kaka George Bati leronwa. Mag omenda. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni dhi chuno mondo omenda madhi ne counties mane winjo bede siling bilion 400 koro duok piny nyaka bilion 380 kaluwore ni sirikal ok dhi choko omenda mane gichano motelo ne lwar mar pach chik omenda mag 2024. The Division of Revenue Amendment Bill 2024 proposes to allocate county government's equitable share, as I've just indicated, of 380 billion from the shareable revenue raised nationally, reflecting a reduction of 20.117 billion from an early allocation of 400.117 billion, which was initially allocated in the Division of Revenue Act 2024. This was occasioned by the fact that the projected revenue raised nationally for the financial year 2024-25 dropped significantly by 346 billion. And when I talk of dropping, it's estimates. These are projections. Mbari koni dhi bedo mapek ne piny owacho mamalo miyo counties bilion 400 kaka nokete budget mokwongo ka omenda ma piny owacho geto yudo kaka choko mar osuru dhi lwar kowuok e trilion 2.9 nyaka trilion 2.6. The 400 billion was based on a projected revenue of 2.9 trillion. The projected revenue now is 2.6 trillion. So you cannot base the shareable revenue of the county to 2.9 trillion when you are dealing with 2.6 trillion. And therefore the House can decide on its wisdom, both houses can decide either to agree to amend downwards the Division of Revenue Act, or the two houses can reject, in which case then 400 billion will be the amount. Kaluwore ni thuoke piny owacho mamoko kamoting'o bad migao mar doho kod od bura bende dhi duok piny budget margi, Mbadi lero ni piny owacho mamalo ema dhi kawo ting' mapek mar rem manitie gatamalo 93 ka counties dhi kawo ting' mar rem manitie gatamalo 6. At both levels, we have non-discretionary expenditures, national and county. What we may need to do is both levels again should cut on discretionary expenditures. And so as national government, that is why national government is bearing the biggest share, actually 93.6, and counties is bearing 6.3%. We are alive to the fact that counties don't have the capacity or resilience that the national government would have to absorb some of these cuts. Koduoko penje wika bende sirikal biro medo counties omenda bang' ng'eto makamano. Mbadi lero ni poni piny owacho mamalo yudo choko mabup obiro dhiro mondo omed counties omenda kaluwore kod choko ma owuok e sirikal mamalo. If we manage, and this is a commitment, if we manage through any other revenue raising measure to get more funds, I would propose additional allocation to the county from whether it is 380 or 385, or whichever amount you'll agree to. If it is below 400 billion, I will make sure that any additional revenue that we realize through any additional revenue raising measure then would also benefit the counties. Kakoro sirikalo yango pek manitie yudo omenda moromo mar riembo budget mag 2024-2025, piny owacho mamalo kod mag counties koro biro chuno mondo ket mana maino e chenro mochuno mondo geng' gope manyalo biro ka imanyo omenda mar siro rem manitie budget. George Bati, Ramogi TV.